lakini wantie nyaka gi Ugenya, wantie gi Ugunja, to Orengo, you know, kata jo Uthuru Otami. Orengo wuok Ugenya. To sani, jo Ugenya be wachon pok wayude gini. There is that perception Masali Mudenyo wacha dear. No, Orengo is not a performer. Naringo Senate seat in 2013, and I won Naloe a station Maremogo Kura, which is true. Lakini sani, there's a difference Orengo. And Orengo ketging at mat chapakazi, man oduol dengi. So ginon oduol nyalo konyo Orengo, mondo team policies mondo be activated, or just remain in papers. Koro ananeno kaka jo Ugenyo mako Orengo. Jalego bo mako margin kit kom wuok e lwetgi, lakini ti nyathigi mabedo onje kom. That perception kagi kao magi keto oduol denge machiegni. Other constituencies will not contribute very much. Anyalo koni Gembwa en 50-50. Game yero joma gihero. Yeah, and Orengo has made a lot of inroads in game. Lakini ngen rarieda be kuma Gumbo ai. So obe korgi kanyo en gi kwan. Tena dir Gumbo, perception mar Gumbo kaka Sali Mudenyo wacho. Gumbo en je chapakazi. Osenyisore to beno utimo kura maber girasanga last time. Koro kura masiaya. Unless Alego is a breakthrough, jo Ugenya bobi heavily, then it's a done deal. Yes. Anyakora Mogejo ngamedo paro nini okinyi maka wuono thuon wach mabende watu wake watemo kolo chala mar ngwecha